Kenya nowacho ni koro rowere odwa bet godo piny mondo go godo mbaka. Tang'eni mano nowacho ni kata jo od bura bende mondo parane kaka wachno dhi bedo. Ere kaka inyalo los wachno nikech mokwongo rowere gi onge jatendgi. Ida bet piny gi ng'a. Ok inyal luongo gi te, un kaka jo od bura uda timo nang'o koro. To mano bende berne nikech ineno Trevor. Abed ni kawuono inie mitelo ni ng'anyo ni. Ibiro se luongi. Ni Trevor koro ng'isi jogi madro ge ot. Gise ng'anyo moromo. Beri gino en giwa jatend gino. Ben momiyo gino succeed. Jogo sengiso wania ni hero magi eni mbui kae. Give re TikTok, give re Instagram, give re Twitter, give re Facebook. Engage them from that front. Hey, engage them from that front. Chakuwe kodgi e Twitter go. Chakuwe kodgi e Instagram gi TikTok go. Then jotend gi bro wuok. Mana gima gedwaro. Chakuwe kodgi to kidhi wuoyo kodgi to wuok kodgi kibeni ng'e maber ni gin joma nigi pachgi. Trevor gimotimore nyoro ma jo samoro oking'eyo. Joma imanyo go gin nyithindo maonge tije, kana nyithindo moko somo. Nyithindo mo akaher gi Lavington ma yuka ichunga wacho no ogi chamo KFC. Ng'amo koni ng'ama chamo gweno ma KFC onge pacha. Ok nyal ng'anyo. Joma nyono institute gi nyithindo moko nyithindo MPs, gi nyithindo former MPs, gi nyithindo ma jonyuol gi mheshimiwa nyogo na mbaka nyoro ni nyare monyuolo won. Nyoko onda ko idhi gachi kodhi kodi town. Ung'ise no kodwa no obed ung'ere chido gi MP mora mora. Yo odhi ng'anyo be. Gikoni wachagi. Okay? Koro gima timre ni ok en gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni ng'ato ema ogolo mondo timre. Mano paro marach. Kama paro nitie conspiracy moro nitie ng'ama sinikiza gini mondo gitim kamano. Will not get the solution to this problem. Wayiere ni ojandegi oseamua ni osechagi moromo, jo serikal osechagi moromo, uwuok kodgi kama gintie no. Nyo wan gi maandamano e counties badega uchiel. 37 counties out of 47 yoni maandamano an luongi dichiel kanyo. Yeah. Koro engage gik ma gin giwacho ni giwuoyo e Twitter, giwuoyo e Facebook, in Instagram. Okay. The president has access to those platforms. Uwuok kodgi. Kose uwuok kodgi ncha ngato host platform maji the 1.2 million you saw. Kanye magi bere engage die. Then from there on wabro ng'eyo nto jotend gi jomage mondo wuok kod jotend gi koro. Lakini wuok kodgi gi paro maliu genuinely kiko kod nwadwa manage gi nwadwa mo gidog chien apana wuok kodgi ni serikal dwaro ng'eyo dwachgi mondo tim kaka gidwaro kose ji owinjire ni dwachu en mae to paro nikech pesa masani nitie serikal kose kaka serikal chalo wanyalo chopo mae nyalo rito mane motim kik bed ni ilungo gi mondo wuondgi gibed manage nikech gima giwacho mamino kaka wono ng'any gi pod wacho ni gima wacho no with drone giparo no giparo ne miriambo giwacho no sewoni gimoromo koro nyaka koponi wuoyo kod nyaka wang'e ni iwuoyo kod gadieri kik bed ng'ato wuoyo kod dwa wondo gida